Tarik ena par kod achiel dwe mar aboro higa mag 2025 chieng' wuok tich Nyakoromogi ntiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien. Chenro en mar migago wantiere kod mathoth magi weche ma omiyo pek. Koro sani kwa makre gi William Ruto tu bukru ni koro orere gi William ni koro dhi miyo wakong Miriam Majechen koso kumiriam Yokanyana mwone broad-based government. Moko kuom jotelo mag ODM onyiero paro mar Jubilee lieko masiro Raila Odinga kaolaro kom jatend piny. Tunaombea kwamba rais atapata watu ambao watakuwa na moyo, watakuwa na sincere heart na goodwill ili waweze kufidia the real families. Jologijo sekta mamoko dwaro ni lero bedie chenro mar chulo ji manayudo masira e ng'anyo. Tend kaunti ma Migori keto girimiti gi kambi Victory Farms e bero pith rech e dho wath Malitha. Nyakoromogi nena ka intiere kanye layo duto mag tudruok gin mago moyaw kendo wanyalo goyo kodi mbaka. Nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko kawachako en apisas mag obila e sub-county Marongo timo nonro e ringre jago moro mane yude lori moro mochungi e genga pae bumano. Kalure kod jodak lorino ne ochung' kanyo kod ji ariyo mapok oyangi kinde mag otieno kendo gisingo duogo kawe okinyi mar odiochieng' maluwe. Jodak ne obedo kod buok tok kane giyawo dho lorino kendo yudo ringre jago moro kobas kod otamba mathoth. Apisas mag obila koro kwayo ng'ata ng'ata manyalo bedo kod maling'ling kata yango weg lorino mondo wuog oko kony gi timo nonro. Ringre no ne otere kar kano ringre mar Rosud e bomano. Gari iliwekwa, gari ilikuja on Friday jioni, ililala ikasinda, na leo tumegundua kuna mtu ndani ambaye amewawa na ako ndani ya gari. Tunakemea sasa, kama sisi kama watu wa Rongo tunakemea hii kitendo isitendeke tena. Lakini sasa wakanieleza tumekuachia gari, tutarudi kesho asubuhi. Unanikuta vizuri? Tutarudi kesho asubuhi. Asubuhi ya jana naye ikagutuka ikaenda tu hivyo hivyo, sikuwaona Jumamosi. Ikawa jioni ikakesha hadi wa leo. Mwendo wa saa 6 usiku nikiwa natembea, kulikuwa gari ya Coca-Cola hapa na gari nyingine pale. Nasikia vundo. Mimi ndo nistuka. Watu hawakujua. Na mimi sikujua kuna mtu kule ndani. Ili nibidi niende kituoni cha polisi Rongo Kamagambo. Nikaripoti, ndio naona wamekuja wakarimu. Moko kuom jotelo mag duond bura mar ODM okwedo paro mar duond bura mar Jubilee mar dwaro siro gai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ng'welaro kom jatend piny Kenya yiero mabiro. Kotelni kod seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda, jotelogo wacho ni winjruok matiyo kanyakla kind Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto osejiwo chenro mag dongruok kaluo kendo ma ok en seche mowinjore ODM wuoge piny owacho. Ne ginyiso yie margi ni pono ni riwruok kind jatelo ariyo godhi nyime nyaka higa ma 2027 to jatend piny Kenya William Ruto ibiro yier e thuolo mar ariyo. Ikino jotelogo nopuoyo piny owacho kuom chulo jogo manowito ngimagi kod mayudo lal mopogore opogore e kinde ng'anyo e pacho kane giloso e kinde nyasi mar choko omenda mar konyo grube mag mond liete mawuok e kaunti ma Siaya kod Kisumu e gweng' ma Mitiro e sub-county ma Bondo. Tigori kodwa. Kaskoro sani kwa makre gi William Ruto tu bukru ni koro orere gi William ni koro dhi miyo wakong Miriam Majechen koso kumiriam Yokanyana mwone broad-based government. Tek ni Raila gi Ruto nyiero kaka nyiero cha. Tek ni gichamo mandas together. Jasa chili Ruto mwamoya, Ruto ngama ber saidi. To kochwanyo baba awawe gi kanyo. Ka nitie sirikal nigi weche mang'eny higa mokalo cha nyiche gerewore mondo mi giket weche odhi matin mambele. Kendo ka samoro osiepna ma ng'at nyimi wanyigini pod wacho weche moko ni gimbe gidhi bedo president 2027. Kore wuoro ni yawa kama molo makore gi Ruto nitie ng'ama dhi yombe. Kama okego ne nitie gi Ruto nitie ng'ama nyalo yombe.
Omiyo ka pod intie ka iparo moro to kare iparo gik mopogore. Nyaka ne nyithiwa tho e goruok manotimore 2017 yiero mokalo 2 ne pok ochulgi. To sani sirikal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma ijowita ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani uchung'uru uwuoguru joma ne timo endni KCT kuonde moko mane wendegi okethore. Gouru kwan gik mane uluz kata mane okethore uter ke sani sirikal chulo. Kawdhi nyime henyo gai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua wuok tung' mosuo kod gai mar ODM Raila Amolo Odinga moko ni tiyo marach kod jera mage motiyo go e donjo e piny owacho. Rigathi oloso California kamoko ni Odinga ok rang dwach jokanyo mamiye sir. Omero ni kinde osechopo kendo jok mosebedo ka moro Raila kod William Ruto koro osetang' ma ok nomigi sir e yiero mabiro. And let me tell you, this cousin movement is the greatest thing to have ever happened in Kenya. Because our cousins have been misused by Raila for a long time. Long time. Every election cycle, he has been mobilizing my cousins. From the Mlembe Nation, from the Kamba Nation, from the Luya Nation, from the Kisii Nation, from the Mijikenda Nation, from the Taita Nation, and mobilizing all those cousins and cheating them that he's taking them to Canaan. And because people love Canaan, my cousins fell for it for many years. The minute he gets there, he doesn't intend to be president. He has no such intention. He's not interested. He likes power, but with no responsibility. He doesn't want to take responsibility. So he creates problems. He is invited into government and starts eating. Jalupa jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki odhi nyime gi chenro mar keyo dongruok ne oganda jo Kenya. Bichi makawuono timo limbe gi jotelo mamoko e kaunti ma Kwale kama ne gimedo chwalo chenrogo. Otene gi jating ndai ma jatend piny Kenya Faruk Kibet kin jotelo mamoko e kaunti no ma Kwale. Ne en thuolo ma ji omine kod rowere mawuok e kaunti no ma en chenro mosebedi kitimo e konde mopogore opogore e pacho ka. Tano huku ukanda wa bahari ya Bara Hindi ikiwemo Kwale, Kilifi, Mombasa, Lamu na vile Tana River, na kule upande wa Lake Victoria, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya na Busia. Already tayari serikali imetoa ruzuku kwa beach management units kusaidia wavuvi katika vikundi vyao ya zaidi ya bilioni 3.2. Vile tunaendelea kujenga fish landing sites katika hizi kaunti ambazo nimetaja zote. Ile Nyayo Stadium ilikuwa imeisha. Kasarani imekuwa imeisha. Sasa Kasarani Stadium inakaa kama uwanja wa kimataifa. Ile mauwanja mnaona huko Uingereza. Nyayo Stadium International Stadium. Saa hii tumekamilisha Bukungu Stadium kule Kakamega International Stadium. Sasa tunataka vile tuendelee kukuza hizi viwanja, na kuna hata kiwanja kingine tunajenga ambayo itakuwa bora zaidi ya hata hizo Kasarani na Nyayo. Inaitwa Talanta Stadium ambayo tunajenga pale Nairobi. Kawer gi weche mag tego kor gwenge madhi nyime odhi Kisii, jotelo mag siasa moko ma wuok Gusii koro dwaro ni mane ji manotimo ketho mag nek mag rowere mag Gen Z okawnegi okang' machik kendo bende chwalne familia mag rowere go chudo. Kagilose kinde romo ma ne gibago Nyaikuro kod Kerongo e kaunti ma Nyamira, giseo jatend piny William Ruto kuom rem kawo motegno ngima jo Kenya ma katiba dwaro ni mondo miyo riti. Ikino seneta ma Nyamira Okong'o Mogeni kod nyawadgi ma Kisii Richard Nyonka okoni Ruto ni olure kod chik ni mar Kenya itayo kod katiba. Gikone jatend piny mondo miyo sumrieko kuom jood bura e chopo kare chudo ni familia mag ng'anyo ma bende koro ywago ratichgi.
wale ambao walikufa. Kitu kingine tunataka ni haki yao. Tuchue yule ambaye alifanya kile kitendo. Na pia hatupendi, mimi na wananchi wangu wa Nyamira, hatutaki kuchagua serikali ambayo inaua watoto wetu alafu baadaye unatangaza ati unawalipa pesa. Kweli maisha ndio muhimu ama ni pesa? I thank the president. You've done very well, sir. But that is not the way you do it. Give us the names of all our children who were killed. Then tell us who killed them. Let us have restitutive justice by making sure that the people who killed them are taken to court and prosecuted. Then once you give me those names, now let us sit in parliament and discuss and negotiate with you how much these families are going to be compensated. Ancora mogeno wach ma pod ibiro dhi godo nyime gwenge mopogore chudo midwaro mar mondo omi familia mago ma jora magino wito ngimagi kinde ng'anyo mag jenzi mago manoyudo hinyruok. En mano bende jotelo mopogore medo golo e pachgi kata mago mantiere gwenge mag Nyanza to kod Imbo mar piny Kenya. En wach ma obolo machiegni okawo yoyo wa mokwongo nyakwara mag jwang' kikili mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro ni mar migago. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. Ingeni biro bedo matek kuoma? Biro e taon maduong' no. To waya niti dhi timo arus bang' odiochieng' makiny. Ang'o? Niti timo arus? Tiwacho? Ng'omi ni gochona ding'eny kamano. Seche mani gochona no an ok anyal mako simbi, to mano konyiso ni ka gochoni to ino kimak simu. Anase gochoni ding'eny ka ng'ama wiye rach. Hello? Halo? Winjane, kinya ntie off. Paro, onego wadhi wayier tigo mar arus. Koro, warom saa abich. Wow. Mae keny mana ma Nyasaye noloso e polo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mondo yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to isemana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma
e puodho mar Kotaneka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar migago. Jatend migago mar arita kwe Kipchumba Murkomen oramo ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyaka ndik dhoge ka DCI kata nade kaluwore kod weche ma Rigathi ogolo dhoge ka en e piny mar Amerika. Murkomen oloso kane ntiere mobagi kod apisas mag arita kwe kod jopiny kaka wuono gini e kaunti mar Narok. Murkomen okoni weche Rigathi ewi Kenya tudo kod kweth njore mag Al-Shabab ok nyis kido ma piny Kenya kata tango picha makare. Okoni Gachagua elo dhoge kendo tiyo kod thuolo mag loso kod pinje ka omieno chilo apisas mag Kenya. He is saying that he has information that is relevant to dealing with Al-Shabaab and people who are doing business and collaborating with the enemy. In the other minute, when he's told to put that information in a proper record, he starts running away that he's not going to record that information. That means that's just lies and sound bites for social media and for purpose of inciting the public and disparaging the nation. If he is a man enough and he is a person of integrity, he should put his allegations in writing, you know. Tije na nyithinde tong mar Kenya kod Uganda yudore ni achiel kuom gigo makelo iye ma oiwe kaunti ma Bungoma. Makaluwore kod joked ne ratiro mag somo Bungoma ma dhi nyime kod chiwo puonj kod somo rieko yore makedo kod gamo iye ma ok chan kuom joma tindo. Kotele kod Musungu Morako men jakom mar riwruogno koni dhier kod rembedo kod chiemo na achiel kuom gigo makelo midhiero ne familia ma kamago. I came from Tororo Junior School. I am grade 9. We have taught about early teenage pregnancy that can affect our education, health, and our future opportunities. So we have taught that we should make education fast so that we can achieve our goals and dreams. If as a community, those of us who are here in this community don't come back and give back to the community, we are going to lose a generation. And that is why we are here. Up at Kibindoi Leo, as you can see, there are kids playing. We use games, and also we use, what can I call them, empowerment talks to reach to these young kids. So games is to make them busy during these holidays. As you realize, they have like 3 weeks at home. So we have a program that has been running. They have been being trained for netball. Na leo tuko hapa, so want to have easy games leo, just to make them busy during the holiday, because we know an idle mind is the devil's workshop. With this particular activity on the ground, it will really support these parents not to have so many cases of maybe illiteracy and also idling around, having cases of pregnancies. You are making it to be avoided so much. Kaudhi report motin record masira heni familia moingo 150 e karjot ma ex Grogon ma yudore Kia Maiko e county ma Nairobi owito kuondegi mag dak bang' mach muoch kendo wang'o kuondegi go. Wach mach mane muoch otieno ma piny Orugo kawuono oweyo lal mathoth. Kaluwore kod jodak ma Kia Maiko gilero ni aguch muya kata gas no muoch kendo chwalo mach mane olak kendo kelo lal. Ten County kod migawo ma mach otemo chopo mar reso pek ma majno, kata kamano ne okobedo mayot ni mar mach ne oseniang kendo ketho mwandu gi. Ng'at achiel oyudo hinyruok kotenore kod mach ma kamano kendo owito mwandu ne duto. Ka wadhi nyime apis jomin buche DPP kod Attorney General mithuolo mogik ma chwalo duoko margi bura mano make do madaro ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat mak ne bura
mar nek ewi nek ma Albert Ojwang. Jang'ad bura Bahati Mwamuye ogolo chik ma kamano bang' okil Kibe Muigai nyiso doho ni apis jomin buche pok ochiwo duoko margi ewi burano. Kokalo kuom okinde Cecil Miller, Lagato wacho ni nyalo mar mako ne bura nitiere lwet apis jomin buche to ok e lwet doho. Lagat ma okwedo bedo kod tudruok e nek mar Albert Ojwang wacho ni duol magawo tije obila IPOA kaachiel kod apis jomin buche DPP osetimo nonro to onge ranyisi ma oseyudi matude kod nek mar Albert. Kata kamano wacho ni nonro ewi nek ma kamano oseyudo achije ma gisani ogeng'negi ewi nek Albert. Lagat wacho ni nowuok e apis kuom kinde machuok mondo mi nochiw thuolo mar timo nonro ewi nek Albert kendo medo ni duogo mare apis ok oketho chik moro amora. Burano ogen ni biro tuom kendo tarik 25 dwe mar 9 higani. Wadhi weche motenore kod jochiw thieth nurses ma jopuonjre mago interns madirom 300 mowuok e alwora mopogore opogore nobago ng'anyo nyaka e log tich ma migawo ma thieth ka gidwaro ni mondo mi omigi lesen mayienegi dhi nyime gi tije mag tiegruok internship. Jopuonjregi mowuok e mbalariany mopogore opogore ma geto okang' ma jatend migawo ma thieth Aden Duale kuom chungo barupegi kata obedo ni ne gisechako tijegi kuonde thieth jumbe 3 mokalo. Giwacho ni paro manogol gi jatend migawo no madwaro jopuonjre duto mondo tiek sombgi kendo rwako ogudu kowinjore kaluwore ne gisetieko kendo nopuodhgi gi mbalariany ma chako tiegore e kuonde thieth. Gilero ni ok gibiol gichwalo ywak gi ne Duale nyaka mi lokruok bedie. One very eligible mar internship. Kendo an natieko school, an personally natieko school June 2024 nyaka sani. Graduation nitiere jok moko ma ok nyal graduate nikech issues achiel 2-3. To king'iyo maber, all of us here wa qualify mar the internship nikech king'iyo Nursing Act gi the internship policy wacho maber ni graduation ok en a prerequisite mar the internship. I have underlined the part where I was awarded a degree by the University Senate. The CS said I am not. So I have brought evidence, and we have also written a petition to submit the CS himself. Unfortunately, on Friday we tried to submit, but we were not allowed by the security officers. Familia ng'wen ma yudore tuthu e kardak ma Kangema e kaunti ma Murang'a lito kwago chunygi kaluwore ni dweche 4 mokalo anyuolagi ne ogwenyore kendo lal nyaka sani pod ok oyudi. Gilero ni gisebedo ka gimanyogi koni kod kocha kata kamano pok giyudogi kata ok limo kuonde thieth kod kuonde kano ringruok ma kuonde thieth ka sani koro gidwaro mondo piny owacho donjre wachno mondo mi okonygi e menyo. Tumemtafuta mpaka mwisho. Sasa ni miezi 3 inaelekea, na alikuwa kijana mdogo tu, kijana anasoma, alikuwa kijana mdogo tu anasoma, akona miaka 24. Wito wangu, nataka mtu msaidizi mwema, hata serikali itusaidie vile tunaweza pata hiyo kijana. Nilikuwa amekataa shule, lakini hapo nilikuwa namlazimisha aende asome, ifo akaleta fujo akatoroka akaenda. Tangu siku hiyo hajarudi nyumbani, hatujai muona na tumemtafuta sana. Tukana tujaribu kutafuta kadogo hapa karibu na nyumbani, hata kwa kishaka. Tulimtafuta hata watu walikuja wengi siku ya Jumatatu. Kama watu 200 wakaingia kwa kishaka, wakamtafuta, wakamkosa. Tungeomba wale wote watapata hii ripoti, wakiona mmoja wa hao tunatangaza atujulishe. Medok matuo ma malaria ki nyithindo matinde gwenge mag Turkana e kinde ni mar koth kelo luoro kod kionde kind jodak e gwengego kaluwore kod ma jokanya riwruoge mopogore opogore sekta mar thieth e kaunti ma Turkana obago romo e kambi mar jogo modari miechgi ma Kalo Bay
mar jiwo chanjo e kind nyithindo. Chenro machiwo chanjo mar kedo kod malaria kod nyithindo mantiere kembe mogando dakia kaka Kuma, Kalobeyei, to kod jodak e gwenge mag Turkana West, to kod jopith mag jamni gi nyithindo ma hikgi ok ohingo 5. Apisa maduong' mar riwruok mar Catholic Relief Services Edwin Bugua wacho ni chanjo ma malaria manotimiga mokadho yango ni yedhe manotigo ne duoko piny kwan jogo magawo mtuoni kwan tamalo 70 sub-county notiyo ahinya to sub-county ma Turkana Central. Malaria inaendelea kuangamiza watoto wetu, lakini iko na kinga na inaweza zuiliwa. Na ndiposa shirika la CRS pamoja na county government ya Turkana na National Malaria Control Program zimekuja pamoja kueneza hii mradi wa kupunguza ile makali ya malaria. Hii inaitwa seasonal malaria chemo prevention. Malaria ya Turkana ni 39%, na badani ya malaria ya Kenya ni 6% peke yake. Katika kaunti ambazo zinachangia katika malaria Kenya mzima, Turkana ni mojawapo. Na hapa Turkana idadi kubwa ya zaidi ya 50% inatoka hapa Turkana West. Lendo ma jatend piny Kenya William Ruto chiwo macho la nyuola mar jogo manedo midhiero e kinde ng'anyo pacho ka medo kelo paro mopogore opogore ka kinde jotend kanise mowuok e kaunti ma Bungoma wuok ka gidwaro kendo giywayo duol momiting matayo chenro no mondo titijgi yo makare mar ni jogo manoyudo midhiero emoyudo chudo. Jakom mar riwruogno Jadolo Ignatius Onjala wacho ni anyuola mang'eny nowito jogegi kendo nego neni giyudo chudo madwarore. Sasa tunaunga mkono kwa sababu kuna Wakenya wengi wameathirika. Jambo hilo sisi tunalikaribisha kama kanisa, na tunaombea kwamba rais atapata watu ambao watakuwa na moyo, watakuwa na sincere heart na goodwill, ili waweze kufidia the real families. Tunauliza madereva wanapoendesha magari yao kwamba wawe waangalifu katika barabara zetu, wahakikishe kwamba wanachunga sheria, wanaangalia sheria za barabara, kwamba wazazi wawe na watoto wao, wachunge watoto wao, wawaelekeze watoto wao, na zaidi ya yote waweze kuwa engage na meaningful activities ambayo itawazuia wasianguke katika majaribu. Piny owacho kaunti ma Migori kotenore kod tendo wedhe kaunti no kod Victory Farms oketo girimiti majiwo pith mar rech ketiyo kod ounga e dho wath malidhe kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma Miwaler. Tend kaunti ma Migori ka otende kod jolupo kod wego moko mago mag piny owacho dhi nyime kod jiwo pith mar rech ka itiyo kod ounga mar rech e nam lolwe. Tend kaunti ma Migori oseketo winjruok kod riwruokno mar Victory Farm e chenro mar pith mar rech ka itiyo kod ounga mag rech e dho wadhno mar Lidha e sab-kono ma Nyatike. E bwo winjruokni, Victory Farm dhi keto ounga mar rech e dho wadhno mar Lidha kod chenro mamoko ma oting'o gero kar baro rech ma bende igeno ne dhi chugo kata tije ne rawere. Kaluwore gi decline mar rech sani e nam ka pith osebiro mar modern, koro Victory dhi employ jowa mang'eny kendo odhi miyowa yuti nikech sani ji otan to modern method of fishing ma en fish cage. Gima watimo kani en partnership madhi miyo jolupo konyore to Victory Farm be timo timbegi. Omiyo wadhi structure maber, mwadhi keto winjruok maber kind jonam gi county government to gi Victory Farm. Madhi wuok gima Victory Farm timo, gima idhi timne beach management unit to gi gima role mar county government dhi bede iye. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima kaachiel ten migawono mare e kaunti ma Migori Lucas Musenda wachni winjruok magi keto kod Victory Farm dhi jolo chenrogo mag pith mar rech kaachiel kod dongruok mamoko e dho wadhno. We as county government have already provided the initial no objection approval, allowing them to come into the county. And we have also had a number of engagements connecting Victory Farms to the local communities here. And we are looking at Victory Farms coming to provide, of course, a much bigger investment. But that already will get our fishermen into part of their value chain. Kelo maduong' kaka wuono en ni mondo mi watud Victory Farms gi community maka awabiro ka kaka jotije mag sirikal
Senator marwa be ne obiro ka, ma en achiel kuom jogo jotelo manyo tudore gi investors go to gi MP manyatiga ka, mondo wariwre ka achiel mondo mi jopur kata jopith mar rech to gi jolupo mag nam ka oyud ber. Jolupo e kaunti ma Migori ka oteliko jakom margi Mark Maloba wacho ni girwako chenro ni mar pith rech ka bende gidwaro mondo koro nywandgi e chenro ni e yono makare. Injore kech wadhi bede mesa ma wawuo ni to wan kaka jo beaches beach ka beach dhi ago ala mane e igino idhi miye cage kose en nango mondo gibed kanyakla igino. Modern method of fishing kade ber to jo Victory beach ka beach kane ok nyal yudo at least 2 cages to giyud kata achiel. Jakom ma jolupo e Kenya mangima Tom Guda wach ni gombo margi en ni piny owacho omed keto omenda mar jiwo pith mar rech ka itiyo kod ounga. Fish farming ok en begi mayot. Kidwa ni mondo ikonyri e weche mag puro rech to nyaka ibed gi investment makawo pesa mang'eny matin mondo tap into the economies of scale. Kiketo gik moko mang'eny e ka koro yot ni mondo ibed gi running cost manyalo donjo e ka dipo ka gini nyalo konyi. Government of Kenya osemana keto environment mamano bet government to create an enabling environment for business, lakini koro mondo gi support joge wa directly mondo koro tim gini has been a big challenge. E kinde ma piny owacho ka otenore moko mago mag piny owacho dhi nyime kod jiwo pith mar rech ka itiyo kod ounga, jolupo e kaunti Migori ka opogore kod miyo gi ounga mar rech bende gidwaro tiegruok e yo makare mar pidho rech. Waseyudo training kokalo kuom jo fisheries e yore mag pith rech matin to nikech en gima korka sane wa involve pok wadhi malach ahinya, omiyo trainings makamago pok oromowa mondo mi wabed motegno e yor mar pith mar rech. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadi kadho nam chumbi jolupo e kaunti ma Kilifi ywagore kalore kod gino magiwacho ni piny owacho okedo gitenge chenro mage mag nam. Jolupo ge boriruok margi ma jotend wedhe BMU wacho ni piny owacho jwango jolupo nyete kinde mag yudo midhiero ka gitimo tijegi e nam. Kotelni kod jakom Charles Nyale giwacho ni nitie dwaro ma nywando jolupo e kaunti no mondo mi owinj kendo temo kele giko midhiero masiko luorogi e kinde tijegi kama oting'o beronegi lwasi mar tich gi bero arita. Jotelogi ne oloso e kinde romo margi mane gibago mariruok ma jotend wedhe ma kadho nam chumbi. Sisi kama kuna zile meza za kupangwa ile mikakati ya sheria na nini ya maendeleo, wavuvi tu tunaweza kuulizwa, tuhusishwe kikamilifu. Tuulizwe ni nini tunataka, ndio tuseme tunataka, pasipo kupatiwa kitu chenye hakuhitaji. Vitu venye tunapoa mara nyingi ni vile tunapoa havitusaidii kwa sababu hatujaulizwa na wala tunavihitaji ndio, lakini je, kwa asilimia gani tunahitaji hicho kitu? Kile kitu tunakihitaji kwa asilimia kubwa sio kile unapewa. Halafu kile chenye unapewa unapoa na sheria nyingi zenye hata zinaweza kukushinda. Unapoa na maelekezo mingi kiasi cha kwa kitakuweka pembeni. Sisi hatujafaidika kiwango kikubwa. Faida ipo, lakini tukianza kuikagua tunapata kwa kuna sehemu ambazo hatujafaidika katika kiwango kikubwa ambacho tunategemea. Ingawaje kazi yao wamefanya, manake kila mmoja anafanya kazi yake, lakini kiwango cha kuulizwa sisi tunasema kwamba hatujafikia pale ambapo tunatarajia kufika. Majuzi tumepoteza ndugu zetu wavuvi Kilifi kwa jumla, ikiwa ni Watamu na Mayungu na Malindi. Tumepoteza wavuvi karibu wavuvi 10, na hili ni jambo la kusikitika, la kusikitisha sana, kwa sababu ndugu zetu wanapotea kiholela holela. Katika hawa viongozi wametusahau sana sisi BMU, kwa sababu kuna majanga mengi yanatokea huko na tunalia sisi BMU peke yetu. Hatuna kutushika mkono wala kutushirikisha. Wadi kaunti Mobe riruok mochung'ne konyo mon liete ma kaisero koda piste goro mongire migama Raymond Omolo dinyi magisiro mon liete gwenge mopogore tung Kenya mangima mane ni gibedo gi ute mabeyo maginyalo dakie. Chenro no chaki counties makaluo kende sani osebedo ka odhi nyime kate counties mamoko e pachoka e gweng' Manduta kar chungo bura Homa Bay Town. Chiliel Juliet Ouko jegni 39 mar Bambot Widows Group ne oyudo fungruok bang' yudo ot manyien ma ogerne buchino ma Widows Empowerment Program. Miyono osebedo kodak e ot ma omukore kendo bawo gi jwala ma bende osebedo ka keto ngimane kamarach.
waromo gi grup miluongo ni Bamgot Widows. Nitiere miyo moro achiel Mama Juliet ma nyiche okoso ot kendo nigi ot marach kabisa. Ana kane wach nochopo ne jatendwa Victor, to Victor noshare gi PS Raymond Omolo. Raymond Omolo nowacho ni mondo ogerne ot. Koro wan nasebedo ka moslimi for wigni kancha oversee wach odni kaka igere. Gisani nyicho wasegero ot ma ot orumo. Raymond Omolo, agoyo ne erokamano kuom gimotimona. Kata bed ni en wuon to pok to nanene gi wang'a. To agoyo erokamano ne joma nooro ira mogiko chopo kodwa kama. Ana manyo namba Raymond Omolo mondo ayudi ne ok ayudo. Koro nogik sama Nyasaye oloso odiechieng' kod saa mane wayudo namba jatendwa maduong' mochung' ne mine miluongo ni Raymond Omolo mochung' e gedo mar mine gi dhier mar chandruok mar nyithind kiye. Ago ne erokamano ahinya kanyo nyara obiro dakika matin kae to osegerne ot. Mar ranyisi maber mar ne jogo bende mantiere sirkal nyalo paro oganda bende mantie kod chandruok kaka ne mama nigo. Koromo gi Kenya medio dwaro mar teko stima kin kwan megawatts 100 nyaka 120 kaluwore kod medruok mar kembe kod kaka stima tiyo e boma kod udi manie mier. Mondo ma ochop kare, piny owacho chako manyo yore mag medo yudo kendo keyo teko stima kokalo e teko masinde mag teko mongirore e lai mag stima ma dhi sudo dwaro mar teko kod kwan mag megawatts 63 kochopo higa manyien. Magi timore bang' jatend migawo mar teko Piyo Ndai yawo ayanga gedo mar kar dak teko ma Olkaria geothermal power kod kwan machopo megawatts 80.3 mimede teko mikeyo e Kenya. The more we have geothermal coming in terms of energy planning, that is very, very important because we do not want to relax and get to a point where our demand outstrips our power supply, our generation capacity. So therefore, we must always ensure that we are ahead of time, and that is why we are here, and that is why we have the least cost power development plan that speaks towards ensuring that we balance the generation and the demand. And so therefore, there are many other power plants that are going to come. We'll soon be calling you because of Olkaria 6 and Olkaria 7. Those are also planned. We are also working on Susua geothermal field with the GDC as well as Paka and Silali. Nyakwaro mogwadhi ya sigana. Bendi siwinjo ni ng'ato dak e bugo kata rogo. To ka diponi in ema sigana ni geti. E gweng' ma Nyamilu e kaunti wa Migori, jaduong' moro ma ike oniang' odak e Yandaki. Bugni kod rogo moko malich kaka ode. Jaduong' no bende okunyo pi ma ogoyo godo matafare kaka yor yuto. Walter Nyambaga miyo wa sigana. E kaunti ma Migori, e gwenge mag Nyamile kar chung' od bura ma Suna West. Ka ok ong'ere kod Suna kende, ni mar wach nodoko dhano, to kawuono rwakwa kod jaduong' Johnson Nyagana. Alwora mar kama Nyagana odakie en chal mar kar dak mahongore, mojwang' kaka gunda moro. Kata kamano, maling'ling' moko nitiere mopondo. Gini ndalo moko wayudo ka mana kaka ng'ato rwako welo ka olime, to nyaka tergi ot mondo giyud bet. An bende ayudo rwak manimba, mak mana ni ok en rwak arwaka mokalo ka, to en rwak man kod luoro mathoth e iye, nimar ok orwaka e ot, to mana rogo kata ndaki motimo mudho mandiwa. we are coming from upstairs to downstairs. Okay. So it got broken because it was not built. Because people who are to help me to build underground as those who built the mines died. Johnson Nyagana koni odaka miluongo ni Kakingi kata Kingdom mamare mogero kod matafare, to kendo kata mana gedo mage otimi okang' mamalo. Waduogo mondo wayud picha mar kama Nyagana odake maber. Erangach ilorie kod ngas mos
E kendo kama wadonje, okunye pi molosi moko ni en sink motudore kod ode maka. Ere kaka dhika? Kanyo to nyona step no. Ting'o kanyo purwa kunyo. Madwa ni mondo ji okonya. Mondo beda kaka suku. Mwachiwo mana nyaka masin magoyo tuome oko. Anyalo tuomo pi? Inyalo tuomo pi. Okombe moro ndio kanyo. You take your duty, that is your contents. Koro wadwa ni gikonyowa mondo kon generation to come. Kimoro tuomo pi kama ukonya loso. Bang' siemona kama sink mare nitiere, warony mar donjo e chumba mar mudho e kama oluongo ne kare mar budho mokwongo. Koro mae mwaluongo ni underpass. Underpass. Okay. Koro there is a room there. Magni ka pi opong' to idwa lok dog malo. Koro ni chalo odo iyeyo. Kono wadonjo gi kocha? Tinyalo wuok koro gi koni mak mani pilo mekunyo kuondegi. Pudo dino ka nitie some other gates. Midhi around kuondegi. E kinde ma wadonjo, chunya goyo kibi. E kendo bul ema muche chunya adua. Ni mar kata ler onge dier ot ka. Maka? Mano to ena mano bedroom. Underpass. Kaka ot ni kod chumba mathoth. To kod dho udi mang'eny. Ma en achiel kuom dho udi midonjo godo kichomo jokon. Bugo to kod andaki ma waneno niendi. Koro my knowledge is composed with contents of doing things. Koro my will dwaro ni atim gik moko for the next generation to come and see and learn. Ma en achiel kuom gima tudo Nyagana kendo kunyo mar rwako welo. To kama chielo bende en kama tut mokunyo machope chumba machielo mar nindo. We mota chaka penji kendo. Pinjane. Kakoth ochwe. Koro chuni nyaka iwuog ka mondo chak idhi other rooms. Mano to atiyo oko kan kika to koth chwe ma ajanindo down kuonde gin gi jomoko biro kato kwalo na gik moko. Gino kwalo kata mattress ni koro koth biro absorb gi sama koth ochwe mathoth koro overflow. Okay. To kendo kama chielo ma oyueye kinde ma ojony ni mar kar nindo ne bende nitiere kar nindo mokwongo. Kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. Malugno nudugo kita chien. Koro there will be a room. One day you'll come again and get another new picture. Koro ni room ni watudi gi macha. Koro wakalo gi koni. Lope ma Nyagana okunye bugni kata rogo maket kod magi giendi en gino ma otiyo godo e loso matafare. Chiemo kidwa ni maloch ni magi. Wasikito pesa piny. Ng'eni ka titi. How much? Bila magoge uso 10. Koro kadhi loso ni. Tami commission. Nikech en kod igni made chop 90, otiyo godo e loso matafare kaka girno mar yuto. Koth ema ketho gi. Kodhgo. To wabiro nyuolo jok moko ma dwaro gi, lakini joma dwaro ni ipogne mwendo ni korko konyi. Ok nyal konyi. Mondo jachien ne dwaro ipogne loch. Korko konyi sa idongi. Koro miyo no iketho utaratibu mar polo kucho. Dhiagi pi kamana. Mano to bas koro wapudhe. Gineno. Koro mato manye tedo ma. Luongo ni enosotieno. Mano is a trademark kikwalo nagi. To koro iti to ni en mari. Tawe yawe nikech. Joma sebiro ka kwala ka. Mane trademark. Oko ni yuto mare ok ni kare ahinya. E kata kamano temo ni yuto mare. Bende omedore mondo mi okuny pi mabiro konyo jogweng' kanyakla kod anyuola makiny. Kema ineno kana ni pi mane tuomo cha. Akunye tap an gi vision ni kanya so orita tadwa kelo masin ma ukonyo ng'iewo. To waguro kata kose kunye makoro kuduo. Tigo tedhi underpath kuonde mana wacho ni kanal ka. Koro en pi ma ok duo nikech bigere mabiro cemented kata ka sealed. Koro pi piny. E alwora mar jot mare ni kod gedo moko magalagala mar ute ma ok otieki. Gino moko ni lek mare en mar tieko gi kata kamano.
E jok mawuotho ka nyaka bed motak nimar iwuothe wikete to kod matafare mopangi. Kikier tinyalo muko laki. Omiyo nyaka wabed motang'. This is a canal. This is a canal. So it will get to that latrine, which I'm constructing there. Kabilo viro. Yudo kamani inde. Kuro nagora piny kanyo mang'aora. Kuonde manoja korego. Nyasaye manotimo na hundi chieng'ono. Ida lware I kanal kanyo. To sike moko noket mabitho bitho. Nohinya lakini Nyasaye nopasore kode. Okonie bug achiel man kod dhoot en kar pith mar rech kod gwen. Kata kamano kaluwore kod onge mar lony to kod sir makare oduono ge sani kendo lokore puodho. Rech adwa keto piny ka to gwen aketo malo mano iluongo chain of food. Idwa ni mondo ipidh rech bende? Nasechako pidho rech mwalo nan gi dam. Okay. Mane bei lima nyaka gi wasungu. To nyithinde modhi oloke puodho kae. Pesa yando gol maduong' mar jorech gi. Koro ano kanyal dhi kwayo nikech giloke puodho. Kane paro ni weche matek osirumo gi kanyo. To rit matin nimar mita 3 kowuok kar Kingdom ne kaindi en kama Nyagana ne oike min ode higni mokalo kendo e bathe okunyo e bur kama owacho ni biro ike ka kinde ne oromo. Koro kama wachung'ni temna kiti delayed. Koro gima timore ni magi agero ka koro nosenindo. Koro atimo is another designers as well as a constructor. Koro ka ordinary bro losi. Umi atiyo gi wall motegno ni ma ok ruchre. To Yesu bende ne kunyo mane bur mano ng'ato kunyo chon. Ema nowilo ne to ike. Mano chierie. Konyiso ni ji biro ninde e bur. To biro chier. Koro kaburini ochalo kaka mochari. Kijaro ni kane ng'ata until his visitors come to extend him. To gibiro giyude ayuda kanyo kisego yath. Koro ike ka ji duto nindo. Koro in yiero mar loso mari sani? Aseloso. Nikech aseloso ma naketo ne mabati. To adwa nadause gi tiles. Emomiyo adwa nudu kela masin ma produce tiles go. Adwa tiles mi umo go wi ot malo gi. Can we afford that? Mana mi umwak matek. Johnson Nyagana ne kod kwayo makende mar yudo sir mondo mi ochop lek mare mar tieko kare moto ni kar kingi moger e rang'iny mamalo. My generation is you. Jomatindo kaka iluongi ni agency. Koro konya gi support. Yeah. In any situation, a wise man work for the next generation. But fools, Walter Nyambaga, Ramogi TV, e County ma Migori, e Karjot, Manyamilo. Aworo sigana mar ngima igondo. Walter Nyambaga rabora. To kang'iyo jaduong' no to okobora ahinya, Nyasaye nokogwedhi gi bora ahinya. To Walter kari nyalo dolori midonje bugo machal kamano. Obiro one gonwa sigana mathoth. Awinjo kiwacho adier ni luor. Chunynego kibi kidonjo kanyo. Kata kamano sigana makare ngima igondo. Nitie jomok dwa rudi. Gin be giyiere na ginyalo dak e buo bugo kata mane wi yien. Yiero en mari. Bang' fwenyo ber mag thidhna mikelo kod koth mathoth kuonde kaka Mwea, jodak mabutula koro chako tiyo kod riekni mag pur mag ochele mikelo kod yuto magineno kuonde kaka Mwea. Gikoni kaluwore kod kaka chal mar pur kod ber ma jopur yudo e pur mag ochele kod kothe mamoko, gin menya koro gigol odok e itgi. Gikoni yuto mar pur mabiro mag thidhnago inyalo mana pim kod mar pur mag oduma. Watu wengi walishangaa nikipanda mchele wa kijijini, manake wamezoea mchele wa mtoni. Wakati nimepanda wamekuja wakiangalia, mara nyingi nimefundisha watu kwa ajili ya kupanda hii mchele na imewasaidia. Na hii mchele unaweza ipandia ile mbolea ya organic ama manyua hii ya ng'ombe. Sasa ukishapanda hivyo unapalilia mara ya kwanza, unamwagia mbolea,
unapalia mara ya pili, sasa unaiachilia ianze kazi yake yenyewe sasa kufanya kazi kuu. Hata ninauza nikilipia watoto school fees, nauza nikidibadilisha nyumbani, nauza nikinunua mbolea. Hii ni afadhali hii kuliko ile ya maji, inakusumbua kutembea kwa maji, pengine hata inaweza kuletea magonjwa kwa miguu. Unapopanda mahindi gunia, kama umeenda sana gunia kwa weka, pengine itakupatia gunia 7 ama 8. Na mchele umepanda vizuri kwa njia mzuri, itakupatia gunia 28, 25. Pautuke ma Kipchoge Keino boma Kapsabet kidek dong karapar to kido ma chiro manyasani chakore yange chuny pauno. Thoth diere mag tuke kod jotugo nenore ka moseyie kendo rwako pauno loki kaka chiro kagiyango ni chino manoket mar gere rang'iny ma piny mangima kar nyisruok ma Showground Kapsabet biro kelo ber mathoth kalwene nitiere pap machielo machal kod mane boma Eldoret. Jaod bura ma Mgwen Joses Lelemengit wacho ni twak dhi nyime po ni nying ma Kipchoge Keino ibiro wito oko kata wuoyo. Nikependa ibadilishwe juu Kipchoge tuko na Kipchoge Eldoret na hii ya Kapsabet. Wacha hiyo ya Eldoret ipaki ikuwe Kipchoge na hii ya Kapsabet ipaki tubadilishe, tupe chini hata, yani tupe hata Brestine. Kwa maoni yangu ningependa tupe Ruto, hata yeye akisikia huko atatuchengea uwanja na atajenga mzuri juu hatuna Brestine mwingine tunategemea ila huyo. So naona ile kubadilishwa ule uwanja wake wa kwanza kuwa soko si mbaya, kwa sababu hii uwanja ingine inaenda kujengwa ni stadium kubwa, na kwamba jina yake iweze kubaki ikiwa ni Kipchoge Keino Stadium. Kama itakuwa ni International Stadium, ikuwe ni Kipchoge Keino International Stadium Kapsabet. There are talks that even if we build the modern stadium out there at the Showground, it might as well retain the same name, Kipchoge Keino Stadium, or to hold the same name, a different name, Kapsabet Stadium. So there is still discussions with that. I know we will still involve the leaders, local leaders around here, the community, wazee, so that we can come to an agreement on the name that we're gonna give to the new stadium that is going to be built. Ekoromogi wakawiyo waduogo gi weche mag tuke kidhi mabor pau tuke ahinya to tuke mag chan medo kelo ber ne jotugo ma pacho ka. Waduogo to kuyo mate. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island, all with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko.
Ekoromogi Alfred Cheriot mawuok Kitene County Melgeo Marakwete mawuok jaloch ng'wech mar kilomita 21 mar One Antelope Half Marathon mahigani manobagi karenule mar Ruma National Park e County Moma Bay. Cheriot bende mane oloche ng'wech mar One mokwongo manobagi County Gamagando gi 23 olwegi Alex Geiwo mawuok Mount Elgon e County Mabungoma ka korka jomanyiri Nancy Cherop mabende wuok e County Melgeo Marakwete ne wuok jaloch e kinde ng'wech makamago. Ng'wech makamano ne sirikal County Moma Bay ochako maresole ma ong'ere kaka One Antelope mabende idore mana e kar kanule ma Ruma kod bende keto kar neno leno e map ma piny Kenya ma ywayo wang' jolimbe mathoth. Kuliko last year. Yeah. So natoka nilikuwa Marakwete. Sasa kwa mlima huko tumekutana na mama hawe. Faini. Nashukuru Mungu ametuchunga. Tumeweza kumaliza mzuri. I better be here than be in Nairobi. My message to the nation, let us run. It is a cause for unity. It is a celebration of our heritage. And we are the home of champions. It is an experience of a lifetime. So we want to ask visitors outside the country, but also in the country, tutembee Kenya. Magical Kenya, tutembee magical Kenya. From the Kenya Wildlife Service perspective, we are very happy to host this half marathon, and we do encourage additional members of parliament and the public and our youth to come and learn for their own and contribute to its conservation. Lambo Valley or Ruma National Park is a world heritage that we all need to focus on, and these kind of social activities, they are promoting Kenya in a big way, and we are all conjoined to ensure that we tell the world that we are preserving the last great places and species for the world to come and see. Tuke ma quarter final mapiem Malawi Jaoko Foundation Peace Tournament maigoyo nyatike dhi nyime county ma Migori. Tugo mositiki nyaka sani Custom United oseloyo Cherio Radi ariyo kuom achiel. Jatugo Wycliffe Abure moloyo ne Custom United dakika mar 44 kod dakika mar 90 gol achiel ma Cherio Radi ologi jatugo ma nyinge Jofu. Tuke mamoko ma quarter final